Omiyo koro wacho weche moko ochimo korka wakeini. Moli nonro ma kawuono wacho ni onge gima lit kabisa. Iluongo ni onge gima bedo ne nyako kata bedo nyako ok en gima yot. Bedo ng'ama nyako ok en gima yot. Iweyo chuo 50 te manoningo kendi tidhi ir dichuo achiel to mano kisedhi achiel miyiero no bende chako weyi ma heartbreak. Very difficult. Very sad. Huh? Odinde, are you sure you are ready for this conversation? Are you ready for this conversation? I'm ready. Nikech in perspective ba ng'ama dichuo. Atinge na ng'ama nyako, ng'ama miyo. Kata ng'ama mikai. Ang'e gimiwacho. Inti para gi pachini nyalo bedo matek bedo ng'ama miyo. Ng'eyo no lit na. Odinde nuonwa nendro kasto wakawo kanyo indisibu. Nonro wacho ni bedo nyako ok en gima yot. Imagine iwe chuo 50 te mane dwa kendi. Tiyiero wuoyi achiel. Taet achiel to be kisedhi bedo go. To chako weyi mibed heartbroken. To be gichopo go 50 die. Aketang'e yudi wuoyi ma kendi ng'eni seya kuonde adi. Kapok iikori mar kendo nyar ng'ato, wachana nayo idembri ademba. To kichieng' miikori ma nyar ng'ato auyoma, mi ywaye mobiro iri Mombasa, mi dak kode, nyaki bed king'eyo ni nyako no oweyo dhano dabal, manyocha dware. To yiero mana ng'ato achiel machunye, oyiera ine moyieri mondo bi kuomi. Kiki heartbreak. Ng'ama miyo. Yes. In be kapok iyiero. Som ng'ama dichuo malong'o. Some. Nikech tinde gipando kitgi mang'eny kabisa. Yes. Kuongi some malong'o. Ming'e. Nikech inyalo edhori ni yudo karo yudi. Ine moyudi. Inyalo paro ni yudo bouncer. To kare gimoro nono. Koro tafadhali, kapok iamua mar settle. Wechana nayo. Go ane pection. Go pection malong'o kapok iamua ni koro kaya madani mondo iluongo ni soul searching. Tim mano endi malong'o kabisa. Koko manto kikigori agoya kuom ng'ato nikech maybe ene moyie mar kendi seche kao time mari nikech keny ne en gima kao thuolo malach kabisa. It's a lifetime decision. Koro yier ng'ami ng'e maber ni kata iyo wang'. To pod inyalo miye pio modhi kendo ka gimoro weye. Mo chako dogo piny mo donj morom kodi. Dakika 30 kod achiel tok saa ochiko winjo mara medo mana kete nyaka lodo mana mlolo.